Tinono winyane kaka Dr. Oburu Oginga noloso kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Ukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027. Hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa Simba ni nini? Simba. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in government. But we are not going to be a party which will be out of government. Governor, ntiga kamoro minyi bodonjo ni kanyo. Iyo ne okelo wach to Victor kapoka abire mana 30 seconds kende wach ma wacho mar dhano okonwango thuolo mar ywago Raila. Ingeni ok jite manyalo dhi opoda. Je biro nyisi. Samoro dayo moro, samoro miyo moro mondo mi okaw kwan mo idh gari oya Homa Bay, olor Kisumu kendo chako lor Kisumu chako dhi kendo ang' oduogi nyalo bedo ne matek. To kokel gini machiegni kichano ka dhano bende ko udok opoda kacha matut. Ka moko yudore nyalo losnegi kata mane tiyo Homa Bay ka nigi nyalo belo nikech ngini kocha bende nitie gik moko na welo ne thoth. Losnegi alosa jwas magi nyalo belo kanyo gicham. Victor, ewi gima youth leader to gi Sifuna wacho magi yiekruok makoro nitie. Party pod biro medo yiekore. To gima duong' manyaka jogi timne ODM OEN structures moketi ma jomo winjo be ni loso e duond party olosi. Ne wawacho kae juma mokalo. Ing'eyo ni Simono loyo ji. To wasewacho kaka mathoth. Nitiere ji mang'eny ma be sani koro mbesore mbele jatend piny. Manyise ni wane sirikal, jatelo wane sirikal, mujumbe ajumba bende wuok, oyudo thuolo mar loso nyim president, bende opako kaka gine sirikal. To wang'e maber ni Raila ncha nowewa e sirikal. Kora paro ni mae sama structures molos mag party. Nitiere ng'at mantie gima nyalo wacho to nyalo wacho ne Oburu to dhi owachi. Nekech party nigi structures mage mag loso. Achiel en secretary general. Makinde mang'eny ni winjo ka Raila wacho to unu joma wacho ni 20 mawacho 2 term. To kama wase discuss wach 2 term ni to onge. Ni winjo ko temo nyisogi. To mae gima nyo Oburu bende wacho nyoro e interview moro kanyo entiere. Media house moro nyo wacho manyo bedo played nyoro. Ninjo gima Oburu nyo wacho making'iyo wang'o bok masani tiwinjo ko wacho ni 2027 wadhi dwaro ni wambu mi wa jalup ker. Jalup jatend piny. To gima moko mabende wabiro dwaro. Koro gima oganda luo nego bende ng'iyo to gi jo ODM sani ng'iyo. Ni to ka ji biro dhi e mesa ma 2027 ni manyo jatend piny wacho ne wayie no sewewa e sirikal. Wanang'o ma wadhi dwaro. To mae wadwaro ka wantiere gi loso e twech achiel mani winjo Ken wacho cha. E wajumbe gi Victor kiti ywak opogore wawach ni gima ok adwa wacho. Opogore gi ywak de sauti moja. Opogore bende ok jite madhi opoda kanyo ma ywago jakom. Nitie joma ywago ywak gi